case mano waneno mar cholera noa oko, mano ne en tarik 13 to tarik 18 no ayudo first case man local. To chakre kanyo nyaka sani wase confirm cases 8 mag cholera, 7 mag cholera. To gimilongo ni suspected cases, sama in gi outbreak, sama ineno gi cases bedo mang'eny, ok itim confirmation of all the cases. Ng'at moro amora ma chalo ni nyalo bedo gi cholera tithiedho. Kore got milongo ni suspected cases so far wasebedo gi cases 52 mobedo treated. To sani most of the cases are Nyalenda A gi Nyalenda B, especially Nyalenda A. To waseneno suspected cases from quite far, mostly in Kisumu East, Kisumu Central. Kisumu East asewacho Nyalenda, Kanyakwar, Capital,